itinene yo machalo adawuoyo kaka jachung anachung nasa chung indi jasiasa jasiasa mose chung kador komar senate constituency ya Boro Migori County tadawuoyo kaka jagoro mar chama Green Congress Party of Kenya jagoro official secretary mar chama tadawuoyo kaka affiliate one of the affiliate parties within the Kenya Kwanza government tadawuoyo kaka ja Kenya koponwa do kaka Kenya we need to be very honest and truthful to our community Unja Joyce ineno kumonti kane oonge story adithi nyamera kendo siep na recho molo wacha adithi mago story gima wadwa temo sani nyamera recho mam is proud of 2010 constitution kenden proud of it right to 2010 constitution no kelni hybrid system given no wacho mangeny muwe mudhuro constitution no story mingi no kelni hybrid system product of hybrid system of 2007 to 2013 mano ngeyo she's very much informed I can concur with that but adiri mantiere ni story mingi to konyo japenj gango mane gimo wacho ka story mingi mo wacho constitution article 140 really nyaka korwa wach adiri ne oganda wa adiri mantiere ni everybody knows ni Wycliffe Musalia Mudavadi en gilony mudhuro e yor mar ohala kata yor kungo to kata kopogore kod bedo kod lony mar ohala okata mi penjo ma adwa mana penjo wakunga penjo okata mi kodi biro dhi mbele nyalo bedo ni ponono tudruok makare osekoso bedo e kinde executive kod legislature kinde mokalo chiene momiyo oneno ni omi Musalia Mudavadi ting makama mar neno ni bade sirkal makamago mane executive gi legislature otiyo yo makare ponono e kinde mokalo kata sirkal mokalo tudruok okosebedo makare inano as we speak per se right government mokalo ne uchumi ni malo to manyo yo binu kata nafu kata yo mayom noganda magi nyalo dago mabere Kenya moki gomb kata dar kata ng'io kamundi deri ge Kenya binu ne en gin mage binu gi achiel kum changes kata lokruok majalup ker mamalo ker William Samoei Ruto temo adang isi gimoro ka Joyce nyalo ni inyis nyamera ni ko dhi gweng to wach kata kuma no chung'ano mako riambo jogo boto ne kora adang isi ni ineno mondo Kenya oyud nafu nyakwa yud ngat man gi lony modhuro manyalo bedo the link between the national government and the county government yor dongruok kata yor uchumi to ngat manyalo timo no en mana Wycliffe Musalia Mudavadi to kata meno hybrid system no wacho no ni onge chikne ema dhi create ne party leader mare office maro pinzani iwinjo mano mor kabisa kendo nyiero manto nyiero iwinjo wachi Joyce adangisi nyamera Joyce inyako motegno kabisa achiel kuom nyiluo motegno kabisa oganda modhuro many kwa Ramogi ajwang yuak mageni kata street kai ni piny tek makaka timbre onge mara ng'ato nyalo koso chiemo Joyce ojuku wondo konya ka Joyce konya please konya kata ka waso jomba machendo mabende kata nitiere koda thuolo mar chwalo pache yo makare apani kwa we otiek mondie ka koro imbindi wachi Joyce jogo ngere kamano mane kitgi tiek mondi ko karecho be koro wach kaka kwayo recho omolo manyamera ni mondo Kenya bed maber kabisa intig moni division of labor idongera nyaka pog tich to tich kipogo timini in Joyce kata recho inyalo play role mane mibere to kibere role mar uchumi emwami so long as nyalo konyo japiny mineno mamalo ni to kia gik miwacho malo go constitution to kia enong'iyo ni kodhi ng'iyo sabun beche dok piny to kodhi chulo school fee bo nyalo dere to kotipuonyo nyathi ma nyathi otieko sikul nyathi be nyalo wango tich to bende nyathine no nyalo chimo maber Joyce dong mane gimi penjo ka
To kwa wacho constitution that South Africa, to UK, Canada, Rwanda. Bende twak ma kama ok ber ka wakao gik moko personal ahinya iwacho ni jogi gin kamano kaka gitimo, mano ok nyis ranyisi makare ahinya. Recho korka kodi. Yes, adwa nyiso jopiny ni seche